Riwruok mar Azimio la Umoja koro lando ni gibiro chako ng'anyo magi kendo kata doko ni lalruok e kindgi gi piny owacho to pod dhi nyime. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga ema olando mano e kinde mane obet gi romo mar lalruok gi kweth riwruoge makedo ni ratiro mag oganda. E romono bende Azimio makochung' ni ne giyombe yiero mokalo kendo jolony mag mbui otemo lieko lipot manyiso ni dibed ni kuo ne obedo e yierono. Walter Nyabaga leronwa. Fungamano House bure Nairobi. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kause chauchiel mar lalruok gi kweth mar riwruok makedo ni ratiro mag oganda kod jokanyo mag sekta mamoko. Judito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod ogai mar Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka kod gavana machon ma Murang'a Mwangi wa Eria kin judito mamoko. Ka Odinga podho mise mag twak kendo kawo thuolo mar yango ni ng'anyo mag Azimio la Umoja biro dhi nyime kinde ma twak margi kod piny owacho bende dhi nyime. Mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo. Ati mazungumzo endelee. Mazungumzo endelee na maandamano sambamba. Lakini saba ni lazima itafunguliwa. Kama hautafungua, Wakenya watafungua kwa nguvu zao. How do you prefix dialogue with the denial in the first place? Denial that this is it, we are not on it, and we can only discuss IEBC reconstitution. Raila kod Lange wacho ni yie bede twak kod sirkal okonyiso ni gin kod nyao. Nobody should mistake this as a sign of weakness. We have embraced these talks before, but there must be talks which are going to be held with equal respect, mutual respect, and also with time in line with the law. That legitimacy is not Raila's to give Ruto. That legitimacy can only be given the day the server is opened. Upwards of 8 million Kenyans who are registered voters did not vote. So the question is, how can Parliament pretend to be representing those people and yet we do not know to which political formation they belong? Azimio wacho ni loro nengo chiemo oken gino mowinjore goye mbaka kata matin kagetielo ni en ratiro mochuno. The cost of living must be attended to immediately. And I know the other side keeps on saying they have given fertilizer to farmers. Would just like to tell them that Kenyans don't eat fertilizer. They plant with it. Ni mimi peke yake ambaye alizunguka town ya Nairobi na pakiti ya unga. Nilizunguka nikijaribu kumwambia jitokezeni tupambane na hii mambo. Young people, persons with disability, the youth, women, children, to find food to eat. Then I looked at the IBC. Lalruok makamano, Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne odhi nyime gi siro wach mar ni ne giloyo yiero mokalo kendo ka gigolo report moro mowuok kuom jolony mag mbui manyiso ni kuo mar ombulu ne otimore yiero mokalo. So that gave me a vote difference of 2.174 million votes. Wameiba kura, wamekuja kuiba chama ya Jubilee, wamemaliza hiyo, wamekuja kuiba kodoo. Bang' bedo kod lalruok moingo seche auchiel, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga oluwo ni pod gibiro dokie ng'anyo e kinde ma twak poro dhi nyime kind Kenya Kwanza kanyakla kod Azimio. Twak maket kod mani oluwo ni ng'anyo biro dhi nyime mana tok tieko nyasi mag Ramadhan. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Fungamano House, boma wa Nairobi.